Homa Bay ene jogo makeno ratich Rawere County no okone Rawere County no mondo yioti kod thuolo magin go e donjo e chenro mopogore manyalo miyo gibedo gi yuto mondo ngimagi makiny obed makare. E kinde magi kedo kod telo kana gitero ne telo makare e piny Kenya. E romo mar twak gi Rawere County no, riwruok moko mar piny owacho mar Community Action for Health and Development oyango ni ng'ur ma kinde ka kinde mar Rawere bedogo nyalo mana rumo ka Rawere giwegi owuok oko mar kawo thuolo maggi kama oting'o lemo mag siasa kod tiyo gi migepe ma sirikal mar siro dongruok maggi. Romo ma kamano bende ne okelo kanyakla ruodhi kod apisas mawuok e bad migawo mar Rawere mana jiwo Rawere Homa Bay mondo oti kod thuolo magin go sani mar bero ngimagi makiny. Gimomiyo watimo chenro masani wan go mar involving the youth en ni e Kenya ka waneno gima timore sani ni joma tindo osebedo gi chandruok nikech ka piny ru okinyi onge tich. Kibire leadership ka iyudo ni joma dongo ema bedo recycled. Koro mae momiyo wawacho ni it is now time mondo jo youth joma tindo okaw okang' ni gini en piem. Forum mabire kauno ni en mar jo Shad ma ne gidwa ni mondo youth ong'e anena ni to how can they actively participate in democracy, good governance and democracy space magin godo kaka yudhe. And abiro ka mondo anyis youth ni for you to know your democratic right, first of all you must have some knowledge. Kisebedo gi some knowledge and then you must actively participate e forums ma government provide gi. Kawono ni nwakelo youth kanyakla mondo mi wawache gigo mosebedo ka chandowa kaka jopiny. Wan kaka yudhe gi gik mosebedo ka timre recently kuom thoe kod finance bill gi mamoko go eko. No aneno ni ber kanyakla mondo wakel jo youth kanyakla mowuok kuonde mondo wa discuss gigo ma nyalo ko watimno kaka jo yudhe kata mwako watimo kaka yudhe to nyalo miyo Kenya bedo in a better place.